LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. For the first time. For the first time, we team on a team war. Yeah. Casto. Would Phoebe throw Jacka Bondo Lure, the young Lure, then a chaco white with my nano. Kibirogi watch more than Ido Kumumari. Wacha berne cha bende jiongea ng'e lakini koro rache mokili wacho koro wacha rach. Mano imbe dhi marach neno. Kidwa bedo kama ber titimo ne iwacho ber tiwacho rach. Mane king'eyo ni ng'ani onge gima soro gi wadgi. Iwuok e rach, iwuok rach kende. Ora ngade kare ne gima soro gi wadgi. Ingene ya mondo mi duogo dog. Iwana chorachi no kaka Jeff. Hello. Ineno. Awinji maber an. Mondo mi omari duoge line, industry dinyo roka maber makata eno jongengo midiyo kodi tibiri wuoyo. Ok ni kwa chako kama wan wasechako ga chon jie mono komiyo wa backup ji neno ni umari japang'ang'a umari jakirango gimono timore otherwise Ando nasechako goga koko chon. In fact an kaka ne kokomo geni odiyaga e ote kaka namuoch. Nikech na wato kokomo na tiwacho. Kokomo na tiwacho. Ayago wari. Yeye kokomo chepuo. Bwana ingene ya. Iwacho ni ambulance madhi kor gi ng'ate mago emiwinji ni gino go koko manade mabiro dala wuok winj kata ni gino koko. Bwana Woli ninge Nairobi ka inge bede ot 6 months. Omera tek yai onyati. Omera tek kabisa. Kasto koro gimarach ne ya. Wili kata ge 6 months, kata 2 months kende. Koro anabed 6 months ma bwana ma dong bwana isedong ma kori dong. Idong ka jathi kibaro samoyo nyuli nitie. Kasti inge gima ber ne ya wawach kata kaka interviews. Bwana ber ma kibiro komari komari utamie tidhi kasimi. To ma guogni osewuoyo gi simi ok onya timo interview. Kidhi ka simi ok nyadhi. Kidhi ka Jwang Juni ok nyal. Ineno? Fitina.
bwana nyako gwela gini koro luonga bwana, koro adwa kata kuma yude 100 we pes ma koro wagoge ma wawacho ni bwana kapok abiro to 5,000 okwongo donje simba 100 iwinjo, yani 100 awuok umoja luo sivo bwana, lewni lau oinga bwana, udire gini koro mkoda to nyiero kono mara gini tieki iwinjo. Koro aluo sivo ka bwana Kevo Makawilo wacho ni bwana we wandes ne nyathini matin bwana. Ngane to Bwana winjo marach. Bwana dong nena dhao moka go gwela ni ogwela gini ere kako nyalo miya tich nyathino gidwa no dhi dala. Chama echa dir ka benen chama sani kan chairman. Dongene ma pod en noseyier ng'ato. Kata kodido kapar ka gunya maber tinde an ng'ane tinde an Michael Menjo. Omenje gine. Koro jogo te bwana an onge ng'ama dwara. Koro in winja ne gima na winjo ni ng'e jomoko nyalo pakata ni en siga moro. Ok en siga maduoga bolora amoso jogi to gin gimedo mana landa ma jomarai. Koro an nyoche ka muoch ka machiegni nikech an nawacho ni amago gik morumo. But en pod ogine gina kata koyude stage an okala odhi ir ng'ato nyiso ni an ok recognize. Kasto koro gimono wang'o ya mogik ne wan e gesa. An okod jarapogi ahero iwinjo. Makata ndalo moko ndiko na message nodwa ni wati. Tako openja ni tiyo kanye tako ni an onge kuma tiye. To duogo ndiko na message ni ajoge na wacho ni dhogi ng'eny. Koro aduogo tieko gi wiya ni mano ng'awa mano Kokomo Victor. Ok joge ne mage madang' wach mano Kokomo. Kasto koro an awuoyo go Okoth nikech Okoth nachako hero thumbe ne kata ka an dala kocha. In fact kata mana videos promo videos gi naloso ne ga Okoth, advertisement nyaka mag bokech gi naloso ne ga Okoth. Na hera naturally kaka Odongo Swa kaka Fredi an ahero ga jothumbe gi naturally. Onge ng'ama naketo ni ma jathum maduong' ma. Kaso Okoth Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Eba Simbi na winjo ko ywak. ng'ato gocho to yo wang'o winjo ka adhawo bwana. An ng'eni ka chako wachno to winjo ka nyaka gi pressure. Aneno kata ka in gi pressure midi. But ing'eyo? Tigi moko manyalo wang'o ji bwana mi los andiri moko adwa kata pasuke wachang'o. Bwana an nadhiro mawacho ni bwana we awe Kokomo to wadhi mbele gi tich. Gigo timorega. Bwana gik man chon go pod okela bwana mokale stage. Koro awacho ni kari nyeni ni koda ga ginga moro. But koro an to dong mano nyaka manyocha machiegni. To dong nyocha machiegni ka bwana makoro miwa koni obas kare jogi koro ok dwara te. Bwana Okoth biro to moso ji to an oweya kanyo gi lweta. Omoso nyaka ng'ama batha ma next. Ineno nyaka ng'ama batha ma next. To ok en dichiel kata ma latest manyocha ni egesani. Tana onge gi wach moro gi Okoth. In fact an pok ochwanya ga kumoro. Iwinjo. Ambe pok achwanye nyiso ni gir Kokomo chema embe koro kawo. Koro mago jok mofuwo bwana gidhi kono te kaka gin no bwana. To onge pesa ma bende gisegolo ga magi miya kama an lweta pok ogwenyore go Okoth. Nieti bwana kawo 100 kawa kata ndalo manaloso ne promotion ne en mane baba ler ber. Kata mana advertisement apani advertisement mono chula mare no chula mana gi Belinda Okech oken. To ko mano ng'ama desire
in ionge kodgi gi rach to gin koro ikon gini kare ka rach no to rach nikech otherwise isebedo ki survive mionge gi chieth guogi go. Jogo tiyo marach to ok kata ni en achaya. Ing'eni nitie gimoro minyalo timo ne kata nyathini makelo achaya kuomi. Iwinjo? Jogi ne giseng'eyo, jogi noseng'iyo e gimoro ma gin ok mulgi. Nitie jok mok mul ma en kimulo gi tidhi dala to giteri dala. Adier nitie joma no gitero to koro an be ne gitera wang' cha to koro bwana mamwa lemo to samoro an e sevia madalawa. Jehova ok nyal yie ni kaka mamwa dhi ma dhi nyaka nyoluoro mok chiem ja ni to wuode ng'ato walogo Nairobi kono ok ng'ane matho yaw kata ng'ane marumo mabe osetimorenegi to pod ok gine joma oyware kode nikech an ing'eni pok amokone ka ng'ato skandal ni kawuono amokone amoka ng'ato unless nokalo lainda. Iwinjo? Okalo lainda mano to thanda mano to dong' ing'ena amuocha dichiel to an pok nawuok ni kawuono ma ineno kaka Umari omokone kokomo ne mono duoka ga dala onye in fact nolando ne ji nadhi koro nikech survive industry ni gi Yesu. Iwinjo? Kendo ang'e maber ni an to ng'ato ok nyadhina ka juoga matho gisetemo ok reflect ineno and give is a confirm ok anyal reflect e gini nikech wan gin giluongore ni piny yore wan polo yore. Iwinjo? Ok wadhi. Iwinjo? Ging'eyo kaka gin e panel mar managers go te nok dong ging'eyo pok githo odiri akono pile odire pok otho ma ikomenjo no pod ng'ama ngima entie kanyo yawa. Odire ne bero. Odire was just young. Ne bera plus. Ok ni no young. Ne giluwo tieko komo nikech ndalo chako komo was the one to direct you. Iwinjo? Ochalo mana gi gige liete ma kok iketo gie to gigine gigo ji fitina ma ji ok dhiego. Ok ma koro wacho ni wan Gen Z wan to koro wabiro marach. Iwinjo? And in fact, Mari no ka dhano ko sema no the bere mobilization mabere kaka winjo no konicha. Ani bang'eni bere gino so. Ineno mondo migini ng'ere ni ati gini bwana okane man gi gine kenda. Dhiang' no can tell you the stories mono gitimo. Achiel opoge gi Freddy Jakadongo and Dhiang' was a very good promoter by then. Jok magi mini winjo ka kok mana Dhiang' Radida, ni winjo mana Dede Owala, iwinjo. Kasto ero ng'ane bo chako reflect kama ng'ane ne wachako winjo ng'ane ne mono gigo toke ni iluongo ne ng'a Zako Pondo. Iwinjo? Nyiso ni ng'ato ok dwa ng'ama be kata ng'eni kata mane band gima chwanyo ji band ma entiere ok inya bedo gi voice miwache ni marach mane ng'ama dhi Banet ni olal. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Bwana udhi chicho gini nyasache lakoni. Nitie joma nyaka doga dala, I'm telling you.
wan bernwa ka industry obedo transformed. Iwinjo gimoro miketo ni ati bwana ng'ama gimako ni idwoko dala tiduoke gi thuon makata in gi talent kata ionge gocha mache gima koro nyaka rum. Iwinjo ema wacho ni na mielach Omari otima patne dona ka ne gitama ni awe mako video ka Tony Ndiema we tima ng'o don kawuono e poda maka video nikech kuma Nyasaye oseyawo ne ng'ato oyawone makati gole gi kanyo oyawone. Mane gima nyaka jogi ng'e ni onge dhano mangima dhano tenore e lwete. Ang'e maber ni success mari to ng'ate man gi key mondo yaw, but God will find your way, will make your way pass nikech gimoro mara no se chan. Iwinjo koro ka success na nolosi ajawa ka ok nyako kale lwet Kokomo Victor, ok nyako kale lwet Tony Ndiema. Like ne gimiyo Tony Ndiema ong'eyo ni gine magikela Nairobi adhi suffer. By the way, I suffered, but did I go home? Anka negin that mentality donge negin gi that mentality. There are several people ma ose suffer lwetgi ma can tell you ni actually they suffered, ineno, but ok ng'ata nitie nyaka jokuoge moko mosegomo beti ok otho mowarore sani lemo. Nyiso ni Jehova nosechano negi destiny margi ni jogi to gikwele to gibiro yalo. Iwinjo to gi ng'at migwara kata mana gi pala ne to osetho, ng'at ma kata guoke ma osetho. Koro not everything will kill people, or not everything will make ng'ato mondo suffer ni kokiawa maber. Ano katambua gi Nyasaye okata be ging'eyo ni okatambua gi. Iwinjo be ok ochuno nyaka tiye jawa pile koyo ramo kora gi 1000 magichiwogo okatambua gi ging'eyo. Yeah. Nawacho gosaleko ya magi joma mage. To kang'iyo kendo ulosa una akone yaro joge ya jogi dangi bigi paro maber kama nang' adier. Losa ji noluor ni ati kiani kiana jomoluor go bedhe ka juoga ano kadhi to olosa gi lemo moos. Amiso nyalo pimo ni ka ne giloro YouTube na giloro kanwa bedo piny mwachamo gweno ga miso thwango no dala ga miso ng'amo no chako ofa ni dwa loro YouTube notho pok ochako lor nyaka kawuono. To wacho kata kamera yawa we mona koni an kata Kevo makawili ong'eyo ni ok ayaw ga scandal but awacho gima timore. Iwinja maka nakono Kevo ni bwana kimaka to expect and sure ni ok ayaye jela no nakono gi kapok adhi to ne giweya maduogo ok makura kira dirige to ok ni acha ng'ato. Kevo gini ne maka ne achaya nikech Lavenda oingo gi pesa. Lavenda nyajera koro ane mano ginya yuda mayot donge to ineno ka Kevo pong'o show maber donge opong'o ka by the way yeah ai we will gimoroga ne nani Dako chano wacho ni kudugu tutikore ki Lavenda once and for all nodhi kanye chi Kevo no akia weri koda yawa an pok anyombo. Omari dwarore lima tinde an ka ng'ano ne kaeri an ka pija musipi ni biane wagoye mbaka Friday wan gine ne wapek tindi tiyo gi ng'o kajalamo ka itiyo kupija ana wada Nyasaye omenyo toch to pare ne ya koro kidwa ng'eyo ni maturity better
an ema jalamo gini no contribute kethruok mar YouTube na cha, but ema no siepa makadhi gine to wamiela mila to wanyiero kode, an kamani kaka ng'eni timo, iwinjo, na weyo ni bwana mago gik matimore, dongo pije cho kadhi e shone, wanyiera wamor, to ringa to kidhi e shone to ni oiko jaket, koro wuotho koikre ni kio kuo to timre, to kobarre, to be umanyo mana fans kodgi kagi, ok ni ati ni koro gipong'o ga stadium, udasa kodgi matin go, iwinjo, ma bende gimbe samoro gore negi agora noma kaka gore ni, to gidhi gi ng'ao live manyaka jathum miero ni be kalo lweti bwana, koro kala ang'o to pod mano to racha, mano to kendo ineno ba industry kunjo bed ni bedo gi that nini ma permanent, grudge ma permanent. Dongi ingeni gini ji wacho gani bwana, ma Kokomo ni bisela. Gin gi kia ni Kokomo no, who is Kokomo no? Nikech anasetemo Sara, omera se Sara mandalo moka dhi nyaka Chivas, kuma gigoche kanyo bwana. Michunga nyaka getu bwana, anyiewo nyaka Del Monte adonja wacho ni, we wabudhi jothum. Iwinjo. Bana kisari tidhi gori noma. Dong na wacho ni dong an naneno ni bwana gik moko mimake fili, taneno ka gini dhi adhiya. Bwana inyalo sari mipoka jomoko timo ni marache shoge bwana, koro in gimitimo. Koro nikech gimbe gikawo korgi. Fans oningo ng'e ni ok wanyal lawo ng'amok lawwa. Opija ka Eli ong'eyo father. Nasayo magitamore golo na YouTube. But sani kadhire to ng'e ni bwana ma umari kendo wanyero. In fact upijo miya nyaka interview ma apani ane matimo ni upija nitie jaluo mosetimo ni upija interview adier. Ta an noyie momiya. Mano ngaminya chako laurigo. Doko dhiga interviews go bende doka na ndigo to mariti nyono kuro pijok dhiga okoyie. Koro kona ne ng'ato kaka enda omiya interview otimo na gimoro mora bwana ago parodis mage idwa lauri ng'ani chako lawo nang'o kilori kode kendo kodi michaki donjo kode to in ng'ato romo kodi to be pod une standard achiel makoponi nok en mana weche dege to kata rwakruok de ko rwake standard moro achiel iwinjo tok mosi nang'o bwana yeah. Mari akena ayudi kure mabede piny. Dong ni gigo ok nie public domain oko kanyo. An ng'e gima ber na mawacho ga mabe ging'eyo en mani koro gigine. Ok akaw rumors, ok ayany ng'ato maonge gimotimona. But kiwalo tiduoki e line kendo e public ka ji winjo be ok adira na kuodho ng'ato awache kamera ka lights obet ok amadhgo ga kong'o be ang'eyo to be onge kuma dhi Sara be onge dayo mwalaro kod nikech an ok anyem ok amethi iwinya an alemo but Jehova naka go chonga piny makono to mamwa to lemo dala. In fact mani gima mamwa timo en mama kanisa tieko nyaka pesa tema piny mama to pesa dhi kanye ni natere kanisa. Jehova nokwewa bwana okwewa I'm listening. Okwewa bwana ma onge tich maduong' mwasebedo recommended gi jok mok dwarwago to wadhi. Jok manoyudo pesa go be ok pogwa to wadhi. Onge sponsor ma wan go to wadhi. Mane gima ng'ato pok obiro ni ati umari na konyo nyiewo kamera osiepe na te onge ng'ama osigine ni ati gine to wadhi. Nyiso ni kiwacho ni Godmanze to koro wane jo Godmanze go. Koro kiseng'eyo ni ati Nyasachi ni kodi kare dhano to koro peko piere nang'o dhi kucho to giwewe ng'ato otima tich ne maber. Ok onyiso ni ka oponi ok udwa ng'ato to koro nyako tho nyako dhi dala. Wacha ni ng'ane to wan ok owinjre go but tich to ji ok agoya. But marwa majawa makok idwa ng'ato to ikawo nyaka japiande. Dong jogi kawo ga nyaka jopiano mag ji isemi mondo idhi. Isemi mondo iwe ng'ano. Jok ma wuoyo kuom gigi ang'o mok gitimo katoni ndiema mogik. Nitie ng'ama ne giwe katoni ndiema to jogo gi en sure ne ka gisegolo katoni ndiema te to we ka hang.
igolo manager, igolo japiano, igolo jakiana ng'o, igolo jang'o. Kosegol gi te to be onge kuma gitiye. Makoro iwachi kuma gitiye giduogo yudo koro mana gi lochgi. Ok ni jok monogolo gi moduogo gine. And that is the same thing they did to Elisha Toto. Elisha Toto de koro ni maber kabisa. In fact, bed ni Elisha jok moko tene are strong. De gise timo kaka gitimo ne jomoko go. Nikech ichako mana gi japiano. Ni kwani Elisha chuli adi. Iwinjo. To ni mano begi ejo osiepegi. Osiepni en osiepni to chako kunyi. Bwana kido marach okwadware industry. Mondo ka nyithindwa donjo, wan kato kwa make it, wabedo shuja, wachni ya. Omari gene noloko gini. Sani jomatino osechako winjo wachon ne ging'e ni gin ne wan jopang'ang'a. At least sani nitie jomoko ariyo adek manyalo winjo, can get sense on what we are trying to say. Iwinjo? But gino to osechopo mabor ngech. Once ne osebedo e media. In dhiang' radida gene, bwana Kokomo gene ne dhi nyaka e studio kumutiye. Iwinjo ni undike ka tung'eno support abeni. All those stories are no koro ka wuoyo tok ni wuoyo from rumors. Iwinjo? Dhiang' gini to giseyore ga. Ang'e stochigi giseyore ga from chon. Igocho ne nyaka jopiano maka Elisha. Bwana ichuli edi mondi biti koni. Iwinjo? To be ok dhi ndiki permanent. Idwa mane ka isepogori gi ng'acha tiboli. Ok gima gitime industry ka. Mondo mi chance mar ng'ama gin go dhi malo. To kowe ng'ano ne to ng'ano ruombore nikech jok ma en go gin jomo chuno. Iwinjo iluongo ni the first fans. Iwinjo? Mabe kowuok to wuok go. Ikoni ni ya bwana guogna weyo koro gigide. Iwinjo? Mane kaka industry donga dir. Oningo bed ni kata neno kaka Pius omudho kuma inda nitie cha kowuok kaenda. To aneno kaenda donga koro bedo history ni bwana omudho we kacha ka ler. Ok ni kumi wuoke to ruombore. Mano ot mane. Ifundi mane ma ot megero kiwuoka ne to lwar. Are you really in fundi adier? Oningo bedi waneno kuonde adek mochung' motegno megero. Iwinjo? Iwacho ni ng'ane nyocha manejo mari. Odong'ene kaka mari shani ochako mako ng'ane. Ichaki gera ka you are truly a builder. Oningo bed ni in gi ji adek migero. Nikech iwacho ni you are not successful until your successor becomes successful. Ibedo japuonj mane ma skul meyae to nyithi skul no thote. Ichaki puonjo kumoro kendo. Mano juok. Jajuok. That is what we are trying to say. Jajuok nikech manga manyocha pidhi. Iwinjo? Kami pesi tere odi. In koro kiwuok ting'e maber ni nyithinde to pod nitiere. Min gi pod nitie. To in ok idwa ni kendo koro chiem. Mane gima ne gitemo timo na ni an koro adhi dala. In fact an kaka romo ni maneche ma igi ochodhore nie group discuss to imbe onge ng'ama koni. Kata Jehova no de yie die. Tani wuoyi maduong' dalawa moningo bed ni aloko dalawa. To ging'e maber ni gimedo nyaka gide. An aonge kata dayo. Bara gina to leta. Baja se safa. Ngoja. Abiro goni story. To dong ji safa mang'eny oko kae. Ji safa mang'eny to jothumbe gi be ok winji. Iwinjo? Sani Apilo nowuok ka Kokoth donge. Okwa tich Amiso chak medo Kokomo e kolno. Iwinjo? Mago tango. Amiso koro ng'eni Kokomo ere kabisa. Te kaka ochoro tiende no be kaka nochoro ga Katoni Ndiema. Awacho ga gine pile. Matoni Ndiema dhire miye kako gine. Onge manager manyalo mi strategy kaka idhi yombe. Awacho ne joge pile. Ibiro wuondi mana ni inosiepni. But ibiro mi strategy mar kali. Onge ng'ama nyalo mi bwana. Awuol nitie manager manyalo yie ni bwana koto kala. Nie. Bwana onge piny mangima weri kata giduoka onge ga. To mano e fuo madonjo ne artist. Kora Apilo dhi kwa tich. Apilo go simu ka Miso.
Amiso go group call to medo Kokomo. Mago tango. Kokomo wije kaka gere wacho. Gere apilo to kia ni Kokomo ni conference call. Amiso tingeni koro ngeno loso kare eno okotung ji. Kamano kakine no choro tiende no e kaka gichoro ga. Konye ura konye ngene ndi jomoko man gi wiye mag dala marach kata gima dini. To donga go koko to jogi ok winje field ka. Nikech an asebedo field ni ang'eyo. Nitie jomoko man gi wiye dala makati wache ni ang'o nyaka ting'ise mana direct. Nitie jomoko ma dhogi tek ma inyise gima dhi konye en opingre kodi. Jatenda chana kono ne bwana weketo ni gimoro amora kotimore ni idhi penjo ni mage seniors donge chone gi muko odwa ka wuodo kinyo bwana nyien mago thum maber rumba manoma in fact it was a threat negin to ni ati koro gimoro amora consultation ya malo kocha onge gimwa nyalo discuss kaka joband kendwa nyaka many mana kia gine pinyore to mimanyo piny yore to wambe wan polo yore wana ka ero gik mono piny yore ne konyowa odhi successful adier ma koro gimono timore adier en mono bedo consulted nikech en senior donge ne wan strong kaka ne wan ka wuodo kinyo bwana in ng'e ndalowa ka wuodo kinyo bwana ogenyo make gi kizungu nyien mariek to mari bwana an koro an kata brand nanaweyo an kimosa taduoki manito nindiema to wan gokinyo kanyalego bwana komako diyo to bwana to dramis bwana kona ni timu makatoni chasani okipimo mana gi timu makaenda bani ng'eyo ineno kata ka in artist bana time ibede gi akili moro matin Nyasaye chiel jothum ofuo anta kono gi chon ang'e field ka kiseneno ka manager moro chako ni you are doing well lakini nyalo bwana guogno dwe teri dala nawinjo gino mawacho ni o jogi odonjo kamiso jogi donjo kamiso to ka gidonjo to awacho kawuono tarik adi awacho kamer onge gimo wang'o iya oda nasechulo gi wifi onge gimoro ni ati adwa kony moro kuom ng'ato mano e kaka gidhi timo ne jamano kaka gisebedo ka gitimoga awacho koso kawacho Nyasaye chiel awacho muma tieko ga mawach ni an umarie mawacho kamano apenjie donge nitie ga manager kamiso kacha chiluongo ni Austin Austin nitie Austin Sisman Austin en ga wuodo Kokomo Austin en product ma Kokomo konya piny be kata nyoro nwago mbaka Kokomo ka wan ka kido jaugana okonyal duoko kata chielo ng'eyo to mano koro ng'eni gidhi timore jamano malit nikech jama josemako mach mane gimwago koko mondo kik timre no donge mwawuok ne oko no bwana dongo wan ok wayware gi ng'ato wan walosa industry mondo nyithiwa chieng' mane momiyo kanya donje thum nikech ng'ama biro loso industry onge abiro kawo sana abiro ng'awo bana kia pango tich kia ng'o wan e dho pap mondo gisedhire e dho pap na mwabedi ing'e gimitimo kidwa konyo ng'ane kidwa konyo Amiso wache uru maber kowinjo nwakone gi dhiang' redida nyoro nwasekone ne bwana kopo ne weyo manager moro go tiende kata dhiang' redida nosekone in fact dhiang' to nokone ni ati kopo ni ati ni Kokomo go gas step ni koro chako donjo kako kelo tiende no to wan kata gigene mwasebedo kwa share go kwa gine nikech gimwang'eyo ni industry to wan kaka wan Gen Z
wadwa ni new blood odonji, ok blood moko mono donjo ni mono keto thumo ya juogi thumo donje juok. Nikech a moment ma koro ugoru gi ji kia igo nyaka zako pondo gine kagundo rod kamako ok juok koso maka pat mar thum yawa an makia thum mano juok. Koro magi gik mokwadwa waga ka thum ajawa ler maber iwinjo makoro jok moko matindo tindo madonje industry ok ng'ato ok chak gi tertiary ni nyaki bed gi bonza. Ing'en gik mwaketo go jawa bet marache makoro bonza bedo necessity. Ma ng'ato ka paro band requirements to ndiko nyaka bonza. Ondiko bul ariyo ajawa piano bonza. Weche te koro. Ng'ane bud vivi ko gochoni. Ogo nango an ajawer an client. Lakini ena sabotaging mane gitamo timo kacha. Apenji ne ya. Negi sabotage gi ng'ato no wuoyo gi wuodu fibi to ken ng'ato en ng'ama nuduongo nyinge no. You record. Very good. Bwana bingeni kisebedo thum to isebedo gi nying moro matin then iwinjo ka nitie jomoko upcoming moko mabiro ng'eyi. Maja kata nindo dak ininde then iwinjo ni kamigole thum cha ma gimbe gigolo e mekgi. To dong mano to koro problem ok mar wuod Fibi. Mano fupo one upcoming nikech ko Mario tamie interview no ninge team teacher ariyo wan ga Juang Junior. Juang Junior ne to en ng'ama inyalo gochone kata gotieno to ringo biro nikech en ng'ama chako kasto en gi forts te ok idwar. Iwinjo gimoloso kata mana media industry we akoni adier ma Nyasaye en nikech wan gi Simi Kenya to wan go mari dong ndalo mono Simi Kenya en Simi Kenya kende. Many people were complaining, right? Mondo mi yud Simi. But nikech koro wan go mari to koro kwan go mari kende wan ga Juang Junior to kwan ga Juang Junior kende wan gi like media houses ng'eny. Iwinjo ka ng'ama ber adieri mana kaka ineno watiyo gi Simi Kenya. An Simi Kenya gocho na makona ne bwana nitie kumoro wadwa dhi kama aseloso bei inang' nane kaka timoni sawa nikech en moloso gigo to gi gimoro amora imbe ke ng'ama ber koro konego red pieri nikech tijno no kiloso ni ichake yo wuon tichieni baba biane in kato kao siling 50,000 mondo mi wabed gi healthy competition nikech imbe chieng' moro ibiro luonge ni bwana Simi Kenya naseloso kama inatimoni kama sawa ji tiyo ga kamano watiyo gi kwe maber kabisa to konego bed ni kora manyo yo mar tieko Simi Kenya konego bed ni manyo yo mar tieka to mae gima ne music ka emwatemo golo nikech wan bende ajawa ne mwapidhowa etie wall kanyo etie wall kumwa bedeno iwinjo emwe chieme gima nyaka wayie ni nyingo miwa ga ajawa onge pesa but en gi platform iwinjo kabisa kata kokomo Victor giri machando wago wang'eyo through ajawa nikech ne gin bloggers kucho onge ng'ama nong'egi kaka ong'egi sani Ano mari makawuona wuoyo ni na miele tie nam kuchu ajawa omiyo wanying koro mondo mi wambi wabed jo mabecho ajawa nyaka waluoko bed maler ok en ywaruok kata kokomo Victor kuma intiero ng'e maber no kaywara kode ong'e ni timbe ne mariche mahonte nikech inda ka notimo na maber ka donjo Nairobi ka pod awacho nyaka sani inda be osewacho ni mari sepaka ahinya bwana koro to we oromo podi nikech mano gima ber nyiso ni en gi charame nikech ne gitimo gik maricho ineno mane momiyo onge chieng' mana wuoge mawachi ni Clemo rest in peace onind kako ohero kata onind ataro piny kono ochude nikech nok ohera kongima ok idware kata kosetho be kata kwarome polo Nyasaye ong'eyo ni bwana nyien
ng'ama ngima to nyalo wene kaka Emma Jalamo Pija Kaeli mano bazu koromo koda to buonjo mano ng'ama ber gigo rumo to ok ni koro ka dwa wuondora ka ng'ato osetho ni you are a good person bwana ni ng'ama rach bwana koro ne itho idhi gi YouTube na tiwe piny ka koro YouTube idhi timo nade polo kuro yani aneno idwa chemka e media idwa chemka ok ni adwa chemka gino en kamano jogi kiweyo mokikona dieri to ginyori iwinjo to gi jo piny kech ajawa ka to ji ok lere ma wan wabiro chako the live ka ji ne ka juoga mos live iloso nyaka posta kawuono iloso ng'ane ingene gino biro luoko ajawa ne dhi luoke maler ok ne dhi luoke maler wane manyaka koro waluoke wane legends wane mubiro dong history dong ineno kokone kata mana live masani ji mako ni wane mono wamako e gesa kocha ma in fact mono kelo kata problem from Katoni Ndiem iwinjo awacho ka jachir ka ndeko wiya ka onge ng'amo chulo na ot ni mani gimono kelo noma to sani ji goye nyaka jok mono ok dwar kokomo Victor genego gimako live iwinjo Toni jok luoko dala nyasachiel bwana ka ng'ato odak e singuru maonge mattress koso nyathi cha ne wachang'o yawa tapenji dong kata in ing'e kuma intiere no ne jama cha to go duonde ma kore mono jogi oluoro iwinjo nikech king'iyo wuodo kinyo king'iyo rumba mogocha isewinjo ka ng'ato ywak ni bwana Toni Ndiem okwalo wacha onge mana adier ma Nyasaye kasto en artist en kata korwakore bwana mukalo kode kama ting'e ni en artist to chuny ma Toni nigo be en chuny mar artist iwinjo weche mang'eny be ok obongruok koro jogi mono omanipulate e yo wang' manyaka kizungu lalna it is the same thing magitimo kata mana ne upcoming imagine nyaka dayo moro ko gini konyi tisemo be nyaka dayo bwana yani en ywaruok mokweni kinde yani igoyi left right and center in fact kata ka ging'e landlord ginyakono nogoni ot gi gige ni iye te yani iseneno gima tamo gi en mana dhi okon duka moro amora ni bwana nyini kik nyipi duka ka yani idwa ni tho yani iseneno to koro wan ma Nyasaye otiyo kodwa mar gine bwana wabiro kono gi twakono gi twa lemo ok wakon gi twa dhi ajuoga wakono gi twa lemo en wacha adier gi lamo nikech kidhi ajuoga to an aonge pesa mang'eny magichulo ka nikech ang'e ni nyago simu jaman tiko ni bwana miwa gine $500,000 an kore kadwa dhi miya ajuoga 100 donga setho but obong'o were to en ng'ama ong'e maber ni umari to wacha dieri ok ayawnega ng'ato scandal in fact kora lit ok adhawoga gi ji awacha kaka en to be kaka en ni kaka tieko gima wacho kawuono kiny kipenja hata pod awacho ni kamano awacho ni nyaka kokomo no e wang'e ojakuodga wiya kwadhi kumoro ni atini uwoyo mang'eny tuku gol pesa MCs gi apenjo ni an MC ng'ato nochunga manyaka manager moro amora nong'e nogola MC ne be noseluonge bura mowacho ni atibadi ni to koro waduokuru kaka nochunge cha naneno kiwacho gine gesa chieng' moro ka en tie ok ni nawacho koonge ka en tie ing'eni ka riambo to nyiso ni abiro wuoyo ga koonge ong'ama jakom joko ong'ama jatelo be oseluongo bura mowacho ni bwana nitie wach moro notimore ka kiburi nege koro wan kiburi manege moko nya dogo pinyno wando koro wachwade gi reality iwinjo gi reality ma kata kowacho ni atiendo koro chwadowa gi guns to piny nodong' ka neno ni Omari to ne wacho ga dieri ne ndika e Guinness book koso Guinness chati norumo tinde en taska rules mag ano kama to kona Kenya Kongo koro
Kaso jomitimo negi marach be should now start speaking. Nikech jok wase touch the untouchables. Jok monok mul, wan wamulo. Jomono wachi ni kimulo to tho, wan wamulo gi nying Ruoth Yesu Kristo. Iwinjo? Koro people should start coming out. Ng'ato wach ni bwana gini otimore na. Kaka neno Steve no come out ni wende ne Wood Phoebe okaw. Wood Phoebe kuma entiere onge maber ni ok wayware kode, wahere, en bazu, but gimotimo rach ikwero. Koko munge maber ni eti wari recognize as one of the managers, but gimotimo ni eti ni koko dwari to dwane dhi dala rach. Oningo we iti kumoro, iti atiya. Iwinjo, gimoro man ni kata ka ijathum ipinge ti kao nyaka keja pia nditimo nade. Osi top. Iyudo gino. Aya. Ng'at machalo katudongo siepna takwere ni okodwa neno ni ati ni ago parodis ge nikech ich lito neno ni adhi kale akwere but en osiepna. Iyudo gino. Koro wan wakwera tok ni ati okwadwar ng'ato. Kata mana Prince Inda emaere jothumbe gi gin gi Fredi Jakadongo, but nitie gik ma ji wacho ma ng'ato wacho ni akato Inda no kotimo maber. Wachiwo platform nikech ng'amiere miwuoye wiye. Iwinjo? Kendo ng'amiere mi correct. Iyuda? Mane momiyo jomoko wacho ni bwana in osiepedha tiwuonde ang'o miyo koro ka gik moko marach to imbi changia. Nikech kopo ni rach adieri tiwacho mondo mi ji olokre. Gik moko mane wawuondre go ajawa kato ji okwinjre go koro wan walokogi. Be momiyo kanya bet jajawa nikech onge kaka nyalo correct that field kane i field. Kaine iye tek mondo mitim kamano. Idhi loke nang'o. Kona ni kawuono ka abedo jathum. Adhi loke nang'o. To ane ma iye osewang' nikech Inda biro egesa. Nose maya venu cho. Nose pange. Kona ni koro ngeni mano an koro asema kagenga ge Inda nikech omaya platform. Kona ni ka Inda chako timo gima ber babiro pake kosa ana neno mana kaka nomaya gine platform gine. Uwa waneno richo ne cha. Gine inot. Be mumiya wuoyo matek an kuma chulo. Katamba en kama chulo stima molal then joga gi owuok odhi go window shopping moro kama tin owada. Ok en dayo en nyathi moro matin ito ng'e chiega ang'o lakini ya iyo kenda yeah lakini iyo kenda yo ana winjo gano weka to bana yang ne weki dandora kai weki jisinguru mi weki nade ya Jababa kugitine weku nyaka slums. Emomi atiwo cho makara chuma gano na wenege konko akare tinguru chuma bas. Koro kamano be kaka itieko ga gine, kamane kaka itieko ga ji ichako ne ni oko kamera ga mokage kata kamera go ipani meke kasto chunyi dhi ol tiweyo. Koro an kendo we chuma ni ng'ato wacho. Seche go kore ka ting' chuma, seche go kore ka ket kamera kiting'o chuma, seche go kore ka miya kata amba share. Ke anto koro fitina magidwaro na ja fitina marach. Kasto kaol, ana nyalo wacho gimoro kata 24 years. Be wiyo ok wil. Kata yud mana ka klemo tie polo, to yuda tachaka kone bwana miloro YouTube na kone bwana matinde wetine bwana podi penjo mana gina akoni kanyo. To mano be is also a lesson ni we uru walo gi ng'ato nikech koro tin. Ineno ng'ato we mi street nikech jabul. Ngima wa pod dhi mabor. Gine ma ngima gi orumo. Iwinjo? Bana wapenjie. Ineno we monda koni ba. Ineno jok mane fail gi, jok mose budhe fail gi. Ok inya kona ni sani ginyalo transform ma gitim gimoro malich.
but nitiere nyathi moro ma go drum kumoro ma pod nyalo transform ma drum no bed history ni ng'ane ne timo ga gini. An pod anyalo yudo gimoro matim mo like future wa pod ni mabor, iwinjo kaka sani future kaka nadonjo Nairobi ka olokore. Sani an host, an gi channel mwa host godo wasani. To seche mono gi frustrate cha ne an MC mo depend 120% kuom jathum. Iwinja. Koro ne ging'e maber ni aonge gi thocha moro. Iyuda. To sani olokore, an ang'o? An the host. Iwinjo. Makata gin ok gipanga to giyudo koriwa e show, ok gimosa tichula. Iwinjo. Mok ni ati bwana nwaneno ka kokomo go kotho komosi bwana in koro wang'adi. Osechula. Gipenjere ni chopo kanyo na. Kake miyo gi deposit kake miya. Iwinjo kaka gimanyo kaka gin gi followers matin mapong'o kijiko e kaka an go mapong'o kijiko matin. Koro gin kijiko maduong' an mara kijiko matin. Kijiko en kijiko. Iwinjo. But wachung'ie dieri, I don't want to please anybody mondo promoter kadhi kwa tich ka ng'ato mondo gine wanyalo bede LTN kanyo kaka wasebede no to wagine show matin mwayudo wachamo kendo wago maler makata gin ging'e ni amara kacha to ler. Iyudo. Nyocha Woody chao maka gi kamera moro ka wan Lucky Sama gi mwatiyo last ni regin kanyo. Ng'ane? Kijandi cha iluonge ni ng'awa. Jasu. Dhoge riek, eto kalony kode. Ng'ane gigo bani yorna video na anya kata share an benda aul. Do dinda to buok bana jogo ne nega. Jogi tok ni negi, jogi nego ji. Bwane wacha ng'o an kineno ka lokore janeko we uru kendo fan mawuoyo to kia ing'eni fan kia gin wach man yawa isewacho mang'eny oromo yawa kotise gine gi kia ni tamo nyaka ne gino no te ang'o process mage mosebedo ka timore piny ka they don't know. In fact kinyal me fans picha matimore yo angla ka magine the real thing kaka samoro wasafa ginyalo wacho no mari kata an kora medi achulo ni ot dweche adek mondo mi kori med wuoyo to gin gi kia gin nena like warwakore wabiro ji nie show ji timore nade koro wan wawuo nikech gene gi kia emomiyo seche moko ka ng'ato wuoyo ta neglect ni bwana isewacho mang'eny ahinya ok adhi duoke nikech kata duoke ok odhi winjo unless ni wabedo kode piny malero ne gigo kako timore ma seche go taseketho tich mana yude pesa maber ma sewe kalatas makono joka ni anto kora yudo green card bwana nadhi Nairobi moko ni idhi Nairobi bwana kata kaka idwa dokti to an Nairobi ta kiama machieng' moro bulldozer dwa tera kata lunch okona ni an ka wash bwana ka wash ni but oda takia kaka chopi iwinjo ipenjo ng'ata ipenjo isiki penjo ne ka wash ne kanya show oket gine iluongo ni Jogo Road kachi luongo nang'o kar police kacha dachop kenda donga miss show nikech ji noweya we nyiero to dandora gine ok dandora kuma kaso kwen waya to nege nelicha echo kia gine Gomongo dong koro ne chuna ni ana gosiepna moro mono kawaga piko nikech emong'e Nairobi ka chop Gomongo kasto situation ma intiere no makata dhodi kende ming'eyo ot bidake od mabati makata bulldozer nobire mabedo tame iwinjo kasto giweyi situation no ne ati giweyi mano ok ng'amonegi bwana bwana Nairobi ka ot 28 kawacho tinyalo pani 28,000 208,000 komed gi stima to 3,000 notama chulo
ema koneni kigo agasho moro amora to osekete group managers. Iwinjo gima dhira ni managers ok atambua gi ng'eyo bwana. In fact ka kuodho inga to an gi managers mag Ohangla to kadhi oko akuodho diere kanyo. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Kaya omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyo ge platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya ka wagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thumbe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Angeno brother. Ma Jeff Onyatanga Nyakorolendo. Ineno LTN Luo Trending Nation. Kama mopondo inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.